live chenro mari mar kuku mar wach en odiochieng' nero ma gik mathoth anya timore Kenya kae e sigana nyaka nene. Waneno ng'at nero ma iyiero madhi bedo ker mosewacho pat kata mana bath cabinet mare mano migosi Raila Amolo Odinga mano walo kanyero migosi Wycliffe Ambetsa Oparanya odhi tete ni migawo nero mar weche gi mag manyonge kachiel to kod migosi Ali Hassan Joho madhi bete ni migawo nero mar weche lope migosi Kalonzo Musyoka owalo mondo mi bed jatendro gi kuma jotend migepe ka migosi Kenneth Marende odwaro mondo mi bed speaker mar Senate Assembly. Gin penjo mathoth mokalo ang'o miyo maere timore molo chutho weche gi mar nyadendi Martha Karua kod Raila Amolo Odinga kachiel kod Rigathi Gachagua to kod migosi William Ruto. Kwano ni kon mane en tim mane manyalo bedo mapek nya AFRICITIES e Kisumu kachiel to kod moko mathoth mokalo. Jomoko mantiere party neri mar ODM wacho ni duond buch siasa mar UDM duond buch siasa mar Al-Shabaab gin jogeko ma bende tiere ODM mantiere Azimio la Umoja kata kamano ok gichung' monego bed ni miyogi godo kura. Gini weche geko mamoko chapo ita ahinya kata kamano nyaka omany ng'at mantiere diere ter mok ja siasa to bende en jaked na tero mar oganda migosi George Collins mar team live chenro mari mar kuku mar wach. George Collins idhe nade jadong? Di weekend oteri nade? Weekend wadhi go maber. Koro wanyagre nyaka kapi. Ero kamano ahinya. Nitiere gik mathoth mokalo mano timore. Kuongi chaka ni week ochakore machal nade jadong? Anyalo wacho ni week ochakre maber nikech gima nyo warito maduong' ahinya kaluwore gi chik manyicha IBC ogolo. Yes. Ni deadline mar chiwo ng'atno ma jalup mari ne rumo bai tarik 16 aparo. Yes. Koro manyiso ni samo wawuoyene ji duto te nyaka Kalonzo Musyoka be nyose walo mare. Kigambi cha be aneno ka nyo walo mare. Koro aneno ka kanyo nyo chakre maber ok aneno gima rach ahinya. Kaito bende mana kaka iwacho chon aneno ka wan gi chenro mar AFRICITIES bende nitiere Kisumu ka. Koro nitie gigo mang'eny maringo kredit card. Wadoka ni chien kama iwacho mar migosi Stephen Kalonzo Musyoka ma bende wacho ni bende osechwalo running mate mare. Ben gima ne waneno ne dhi biro? An to wacho ni en gima dhi biro. Nikech kirango to Stephen Kalonzo Musyoka gi joge gi lange nochako kelo wach moro ni kok nyene manyaka yiere makok oyiere to biro wuok. Koro kinde ka nitiere team manoket manowal ibiro bedo piny to rango batut ni ng'at mane mikawo. Mabe kinde moko kanyo bo chako wacho ni en ok onyal dhi interview. Gino en mare. Mane gisebet piny mane giwinjore ni en emidhi time nade en emidhi kawe running mate. Bang'e to wachako waneno ka bende otimre nade ochako bi interview. Koro kanyo weche dhi to aparo ne achiel kuom joge manyiso ka siro wachne kata mani committee cha nyo chako wedhi buche manyiso ni macha jo already nitie indication ni bwana ni to chal no kochimre gi gire te. Koro gir Kalonzo to ken news ne ng'atno mosebedo ka ng'iyo weche siasa matut ka rango history mar Kalonzo gi siasa ma Kenya ka to kubedi mabuogi kapok kwadhi a technical bit mare kata mana kaka chik nene giniri okelo part mane kata bat kon mane mar Azimio la Umoja nieri masa moro odwa yelo duga ahinya oyelo dug Kalonzo Musyoka ng'at ma ok nyal bedo godo kod adieri mantiere kodi ka to ka osetero nyinge ka IBC koso golo part mar Raila Amolo Odinga ni ng'at ma kain godo to nyaka ibed kod plan B ni samoro nyalo gwenyi part mane ma oywa yelo duga ahinya. Apani kirango chien kacha nitie weche moko manowuok e NASA ma samoro nitie jogo manokomor ga NASA bende noringo to gima sachaka fwenyo Harun ni jok manyodhi osain gi kazi miyogi jogi oke gima ne gisain nikech iyudo ka nitie to moro nitie nyowuok mar Kingi to moro nyowuok mar Mutua Kalonzo be koro neno ko wuok kocha. Koro chanda ahinya ni to ere kaka Kalonzo kare ne nyalo tero papers gi ka IBC to kodi bobi fact Kalonzo gi Kingi gin lawyers koro chanda ni to loophole mane gitiyogo to ahinya dwarore ga ni chenro machalo kamagi en iyudore ng'atno manyalo range matut mondo ng'e nikech gik mang'eny mag memorandum gi aneno ka kidwa tim giga last minute to gimoro amora mitimo last minute dakika mogik nyaka bed ga gi shida. Koro nikech kirango chik kata mar political parties kata kirango kaluwore gi weche ma wawinjo ka gi kacha en ni marriage mar Azimio kinya wuoke kapok ikawo dweche 6 bang'i yiero. Mane giminyiso. Koro okang'e nade kaka jogi choko chir to wuoka to kendo chak dhi sign ang'o memorandum na loso kod okil Kamaloka ngire Tomo Jienda motelo wachni eri kane wang'iyo ni to eri kaka
Azimio la Umoja kane Kalonzo nosedonje, to mano ne nyiso ne ng'at madhi fwadho bandera mar Azimio la Umoja ne migosi Raila Amolo Odinga in the entire coalition. King'iyo neno ka migosi Kalonzo Musyoka bende kar nosetwaro chalo nyinge. Mano manyiso ni seche modhi to Wiper nitiere Azimio la Umoja, to nyiso yo machiek ni Azimio la Umoja nitiere kod jochung' ariyo mochung' madhi manyo kom niri. To aneno ka reasoning mar okilo jera ne wacho ni macha ne tudruok e kind Azimio to kod One Kenya Alliance. To One Kenya Alliance ema seche moko nitiere koda gi fuok moro mane nyalo yiene Kalonzo mondo dhi kaka party mare. Akiani inene nade gi kama ichung'e nini? An gima dwaro nyisi mokwongo tik-tik kata kapok ochopo level. Yes. En gima rach ahinya ni jogi noyie okawo Kalonzo kapok ogolo papers gi kuma IEBC. Nikech aparo nyaka wabed gi chik. Ok inyal bedo ni in koni to kendo in koni. Mana kama wachako. Samona gikia koni. Sigini kadonyo kode winjruok. To karana pad moko koni kazi maketo koni nacho ni wow are they Collins kumwadhi lakini poda nyalo ga bautana chaka doga du koni eri. Siasa ka yes. Nitiere ga choices ariyo kende. Either itigi ng'ato kata iweri gi ng'ato. Yes. To mane momiyo iyudo ni jasiasa nyaka bed gi advisors. To ka advisors moko ma ok owinji. Jasiasa nyaka bed gi advisor motimre nade? Mowinjo manyise no mera low left. Low right. Ng'ama kokone ne ka to kore ne ka. Right. Nikech kirango gini matut, tiyudo nikech tigi moro kama ma very interesting. Yes. E kinde mang'eny wasewinjo ka jo Azimio wacho ni memorandum of understanding margi nitie public. It's a public document. Yes. To jomoko ndalo moko jochundiko ka dwaro gini, gisebedo ka giwacho ni gisegado agreement ni mang'eny to pok gitimre nade? Pok giyudo. Koro mokwongo tik-tik mondo wakonyre gi wach mar Kalonzo gi Azimio. An daher ni ka nitiere ng'atno nikech tabu mar ariyo ni wakia ni ng'ama is in charge of documents mag Azimio. Yes. Kane nitie yo moro mane wanyalo yudo go ng'ato mawuok e Azimio kaka spokesperson to ler ne jopiny maber kaka jojo UDA otime cha ni wadonje agreement ni ng'ane wamiyo gini kanyo ka winj ka ji yware nikech but joma ne gogi kendo ne gin majo Azimio to kare ubede kare udwa mna poko. Koro aparo ni documents machalo kama gigi kinyalo ga kete wi mesa to tich bedo mayot. Mano mokwongo. Now kwadok e agreement makocha. Yes. An gima nyalo nyisi maber kabisa gini chalo ndalo mane Raila Odinga en prime minister gi Kibaki. Watch mar consultation. Yes. Then nitie tabu e watch mar consultation. Nitie word moro be manitiyo go ka. There was consultation okanya paro mana word moro. Yes. Gino chendo kabisa. Ni wacho ni consultation meaning concurrence. Ukonka. Ukonka. Yes. To ni winjo ka argument wuok ni bwana ng'ama noyiere ni Kibaki. Yes. Jopiny nokawo Kibaki omiyo executive authority. Omiyo ok ochuno ni Kibaki nyaka nyisi. Onyalo sumo pachi to kod yie kod okiye. Mano koro ok ochuno. Yes. Koro kirango gini matut tiyudo kabisa ni e weche mag law kata full stop. Yes. Nigi meaning. Kata comma nigi meaning. Kata anything, any word, kata obed in capital ediere, kata obed nade, shall, will, gigo te nigi ang'owa, nigi meaning. To piny gimomiyo wachandore gi wechegi, ni ng'ato ka ng'ato nitie kaka ojenda ne in go, en nitie kaka interpret. Yes. Samoro interpretation mare nyaka the in line gi otiko mabende en go. So I can assure you, ni de bed ni ok ni mane gima nong'iyo, e bende interpretation mare dotimre nade, dobedo mopogore. Koro an gima ng'eyo, ni document ni, an gadieri ni ng'eny jogi pok osomo. Mano mokwongo. Secondly, jogi okia ni document mane mabende okawo achiel kachiel motimruok nade mochwal chande. Manyiso ni kaka ing'iye gi wang'i chal ka gima nitiere document ni menane mang'eye kod ng'at moro kaeri then nitiere machielo madoga ng'eyo kendo machielo mabende wadwaro ka political party. Yes. Warang document mar NASA. Yes. NASA nitie kaka jogi nowinjre. To within 3 months Wetangula nosebedo impeached. Eye kama gole minority. To joka nowinjre ni pogo lemo ni ng'ane kosa yudo moro ng'acha be yudo moro ng'acha be timre nade. Kae to wach mar pesa otimre nade. Wach pesa ok nyoro kaka nyotiek ka. Ni nitie ng'ama ne dhi yudo pesa ni, kosa yudo pesa ni to pogo ne ji. Koro yudo ni kare document mane kare mane watimre nade. Nikech koro yudo ka ng'ato chako wagi ni bani ng'eni Daphne to wanyam na miyo ukawadwa. Gini duka penjo ma se penji Collins ni king'yo gini eri.
ngawa minyalo wachi ni kar nodwa nenda hinya dibed ni part mar mulorela mulodinga ok ne gin gi ng'ati gimoro siasa wacho ni seche ma intiere kod jawasiki to ng'ati moro be nyaka bede jowasigu ma samoro chiko ite kwa chande mane nyalo chiko ite macho ni oyo jogi e kino setwalo nyingi ka IBC nikech ng'ato nyalo penjore Collins ni Kenya matin niri dibed ni ng'ato ro nyinge ka IBC tekia to ng'ani lero godo asto be nokelo penjo machende koso kweth mar Wiper ni en kweth ma ok nyal trust gi anyalo nyisi without fear or favor yes ni jomoko nodwa nindo kazi miyo kaka kabisa anyalo duoki chien kinde mane Kalonzo lalnwa gi tiket mar ODM yes negi kiaga ni kare joge manobedo registered kacha apani gima yenyo ji ya siasa kama ng'eny wawe excitement nyalo miyo you lose a very important thing nikech ingene jadwar ingene kidhigori ineno ka David ne dhigore gi Goliath yes David nung'e maber ni bwana Goliath ni dhano luore to nikech ne gi faith yes bajo ni bwana ng'ani kawuono dadindu nikech Goliath ne ong'ene en ng'at nero ma ji oluor David ne ntiere koda ka gi geno kod achiyo yie ni nodhi lo lweny nodhi godo molo lweny seche moko chendo bedo matek ahinya minyalo wacho ni oyo en jadolo e chenro koso pod en jakinatero mar oganda migosi George Collins mar tim live chendo mari mar kuku ariyo kende mondo mi akaw yie mar kapok wadhi break migosi George Collins Joro aneno ka ne ntiere moro mathoth ahinya mar nyadendi Martha Karua mondo mi obed kod moluor Raila Amolo Odinga to kod Rigathi Gachagua bedo kod migosi William Ruto ma nyisa ng'o Kenya osechiek kisiasa kapok wadhi into ma nyisa ng'o gwenge mag Mount Kenya chiek kisiasa mano to story for another day yes lakini ana wuon kaka George Collins wuor asebedo ga e tielo mambele karango weche mag telo mag mine makata sama wuoi kodi ni Aran Academy mar mine aparo ni mokwongo tik-tik en gima ber ahinya ni koro joma mine yudo space mondo mi gibende giwach gigo kata gi participate in key decision making processes kanyo ber kabisa the question en whether jopingi be appreciate gima chalo kama mae magima nyaka koro wanon matu mar ariyo I hope ni moluor Raila Amolo Odinga dhi miyo Martha Karua thuolo mondo mi oti e yo makare nikech ticket mar Raila Odinga gi Martha Karua kelo nwa gima kisungu kata dholiech luongo ni integrity and fight against corruption ni gima jomoko ini penjo ka bende moluor Odinga dhi miyo Karua thuolo jomoko to penye to bende Karua dhi miyo moluor Odinga thuolo mar tiyo ka adwaro ni gini arun gini kik wagaji wakete kita style makete go assumption moro mi wacho ni yani ni ini nene ni bende moluor Odinga dhi miyo Karua thuolo to jomoko to nene nito bende Karua dhi miyo Raila Amolo Odinga thuolo ka ng'iyo chung ma Karua osebedo ka chung godo yes and there is a lot of misinterpretation kata misconception ni Azimio nigi joma ler adwa ni winja maber kabisa Azimio no bende nigi joma ulil moloyo kata mana samora ng'owa Kenya kwanza okay koro penjo en ni ya mokwongo an tik-tik kendo anyalo wacho ni ma without fear ni a dispute yiero mar ng'ato kaka Joho e weche mag lands tang'o momiyo awacho kama ka wawacho ni wadwa wuoyo weche mag accountability to wadwa wuoyo weche mag integrity boss gino ken gima yot ok en gima yot nikech nitiere joma be support Azimio to samoro ok gin joma ler ka wang'o gik sama koro idwa makgi wang'e maber kabisa ni moluor Uhuru Kenyatta nyocha disobey court orders kopo ni cases go duogo sani mondo Raila Wakton be obro yie to macho wadgi nyose mosrego mane gima temo wacho nikech gini ng'ama nigi tabu kama duong' en jakom moloyo kata jalupne tineno ka Martha Karua to nyalo yie mondo mi mago chike golo Martha Karua gi history mare ibro luwo chik mano gima kik negotiate onyalo koni ng'ade mak ng'ane madhi mak ng'ane tich moduoko ne Kibaki the same job ma jakomo miye mar constitution ne bwana ok inyal miya tich tweyo lweta kanye itoka kautiji wiri godo mimotula kilo kautiji live chendo mari mar kuku mar wach nyaka chako duo kendo kwan geko ma Martha Karua kelo ne moluor Raila Amolo Odinga kwan mar Rigathi Gachagua tero ne migosi William Ruto jomoko bende wacho ni Rigathi Gachagua ntiere kod pesa ahinya monyalo tayo campaigns gi mag Kenya kwanza jomoko ng'iyo Martha Karua ka gima lwete pod ni piny matin ansto image mar Martha Karua kod jok ma iluongo ni jok mani kod lwetgi e Mount Kenya region bende ginyalo make magawacho ni mairi en moro kuom koso ticket niri nyalo kelo luoro moro ni oyo kama kelo niri nyalo tamo bende yude maro matin sini mane wacho kichako chero niri ni nitiere jotelo moko makata mna ng'injo malware bomesa live nyinga en Haron Otieno
Achiel kachiel chenro mari mar kuku mar wach migosi George Collins jakena tero mar oganda okwalos kodo kinde kende okwalos kodo jo siasa kende samoro be noloso gi joge kuma nyalo chungi dire tir ma wache kaka en adieri maseche moko ng'ato gombo nikech wan wadich kod adieri kachiel kod golo Kenya ka sudo mbele. Nyinga en Haron Otieno, ma en chenro mari mar kuku mar wach. George Collins aweyo kama penji godo ka ing'iyo kwan wang'ene siasa en ginero mareng'ore koda gi kwano Martha Karua to kod Rigathi Gachagua to nikech bang' ringo bang' wuoyo ka gima kizung'no ni where the dust settles to koro chopo sani Collins okelo kwanadi Wuod John okelo kwanadi. Arun, wach siasa opogore gi wach civic education. Mae gima dwani mondo jopiny ong'e. Kirango yiero mar Uhuru gi yiero mar Ruto ne gin gi kes kanye. Kiss the head, yes. Siasa is a different ball game. And to my gima dwani jopiny nyaka ni maber kabisa. However, okanyal tamra ni jopiny samoro dwa loko pachgi. To an gima dwa nyisi mang'eny ng'e jomoko nyalo yie koda to jomoko nyadagi. Ji te jokuoge nyaka jogo kura. Mano gima nyaka ing'e seche mipango siasa. To mane momiyo kinde mang'eny ibiro realize ni kata ka warango kata na BBI manyocho wecha. Weche ma corruption ok den kata namba 1. Nikech mibadhi otwe tach kuom ng'ata e pinyni. Tamare maja kuwa. Yernwa gora yera maja kuwa. To mane mani winjo the other time. Yes. Ni bwana jogo jowa. Yernwa yera wang'e kaka gibiro timbre kendo githiano nwa ni ka ng'ata achiel onge to ng'ata achiel biro timbre biro tiyo. Wachak gi kayo. To e kinde mokalo bende nyalo yie koda ni kata mna jakom gini bende ne wacho ni bwana ng'ata achiel jaga to ng'oro jakuo to kia moro jobit dadi. To nogik nadi ka koro gitiyo kamoro adi. Omiyo wach mar siasa opogore. Now okapar ni Rigathi wach ne en wach pesa. Mano number 1. Yes. In fact, aparo ni onego tim nonro matut. Nita dieri. Nikech kirango gini nyaka dakika mogik ng'eny ji nong'eyo ni Kithure Kindiki emetembo. Ema dhi bet. Yes. Kirango gini matut. Ipaka na mana MPs wacho ni MPs manitiere kare ni pira ng'wen. Pira de gabiro nego kura ne migosi Kithure Kindiki. Koro question monego wapenjre ni to kare who is behind ng'at miluongo ni ng'awa? Rigathi Gachagua. Mano mokwongo. Namba 2 madwani mondo iwinj maber kabisa. Wanyalo penjo no be gi wach Kalonzo. Who really is behind timbe ma Kalonzo timo? Because somebody must be behind this thing. To bende jotelo mosebedo but samoro bende nyabe ni ng'ato onge behind. Either way. Arun onge. Okay. Nyaka be ni ng'ato tie tok ng'ato. Kenya ka asesomo mang'eyo iye matut kabisa. Onge nitie gik moko mok timre ga tema as by the way. Mana kaka ni koro ne wakiaga ni Kalonzo nosetero ga papers ge ka IBC kichini. Ni kwani notimo gini? Manyiso ni the level of intelligence bar kata jok mago siasa e nengo mamalo ki. Yes. Mai giba temu nyisi kai. Omiyo gimo kuongo the point of departure ka en ni kopo ni jo Kenya ogike okang. Magidwa yiero jogo ma joma ler to biro timore. Awinje. Lakini gima ng'e gi jo Kenya ni seche moko weche mag ler ahinya gidok ng'e ahinya. Nikech kirango kata na counties wage. Dhano usakwelo kama iwuonde wash koni ti wash koni to podi winyo mana ni tano. Koro ng'ama ne gikwan. Gini kirango ticket mar jakom gi Martha Karua to miyo wa gima katiba mar Kenya wacho. Ni yawa onego waranguru gik madho kisungu kata dholiech luongo ni national values and principles. Onego waranguru weche mag integrity, onego wawacho weche mag accountability, onego waber gi jokanyo no mondo mi wago mbaka wakaluore gi chandruok mosetimre na. To the difference between gino gi siasa, ni a siasa ka podi biro yudo ng'ato nyisi ni bwana an gik revolution gwek nyisa. Tek ni ng'ana en president. Kore makelo penjo ma feel ni pok eduoka. Ng'ama ticket mare dhi chiwo kura ne mar Mount Kenya. Gineno ka ginyalo lin mang'eny korka Rigathi Gachagua koso ginyalo dok korka Martha Karua. As we speak, yes. Kawuono koko kura. Yes. Pod joka Rigathi ka biro yudo kura mang'eny. Nikech gima dwa nyisi aru moka dwa pandi. Yes. Jo Kikuyu gi no se make decision. Yes. Ang'e ni watemo manyo weche mang'eny mar wuondruok. Jogi no se decide ni gin gibiro gone ng'ako. Emo mineno ka gichoko chir bila cha. Yes. To gikaw Rigathi to giketo ka. Yena muna tigi tama migosi Atuole osegabedo ka tiyo godo. Ne odiochieng' achiel e siasa rom kod ndalo chiegni 60 e siasa. Martha Karua bende nyoro nowacho. In fact nitiere statement bende ogolo kawuono bende. Kowacho ni kaluwore koda ka gi wel manomiye no dhiale ahinya. Dhiale as a person kendo dhiale ka jok mamiyo. Oro dhi timo duto te manyalore mondo mi one ni kura mar Mount Kenya te omiyo mulu Raila Amolo Odinga. Wawuondre ni Rigathi Gachagua kod UDA gisetiyo mano ero duto te ma gin kod atamalo mang'eny mar kura mar Mount Kenya. But ka Karua chako sani be ineno Karua manyalo dhi loko Mount Kenya region
Bineno ka samichopo yiero nyalo kono oyo koro tanga dogo loko nikech osegatimore siasa ma Kenya kairi ng'ato chao ka ni malo tipo ka mogik ng'ano koro mbi mare koro lal. Penjo mi penjano chal ka ng'ama nyisa ni jakom pod dhi yudo kura mar jo Wakamba. Onge gima kamano. Siasa wa en too tribal. Mano mokwongo. Then wan gi jomoko iwinjo gima nanyisi chon ni kama wagike sani jo Kenya ema bro amua. Ja Kenya pok notamre yiero ng'at janek, ja Kenya pok notamre yiero jakuo. In fact mage joma yomboga. Jok maler malich ole kia pigiri ka be obidongo manye kom Kenya ka. Oso Abduba dida giri ka be dongo manye kom Kenya ka. Ne gichopo. Ajimi wuod Nyamayanga loya malich no yudo kura di. To kata mana masani nosechung president. Noko chopo kata 50,000 e Kenya. Koro mane mo miwinjo ka nyisi ni nitiere mistake moma jitimo ka. Yes. Ana wuon daher ng'at no manyalo fight corruption. Nikech problem ma Kenya ka nitie maduong' en wachang'o corruption. An mano kaka agiu. The question en niya, mama mandala cha ma pod ong'eyo ni Jomo Kenyatta pod ngima nikech owinjo ga duonde e radio cha. Obende en convinced ni weche oselokore. Okelo penjo moro, kilose weche moselokore. Siaya County jotelo moko ntiere mane wacho ni UDM en partner mitudo kod Al-Shabaab bende diro wach mar kweth mag-gi. Political statements gieki bende ginyalo hinyo kweth mar Azimio to be ineno ka Azimio en tolerance kech kong'iyo ticket ni ribede mar Martha Karua kod Mulu Odinga. Martha Karua ni nak manyiso ni Central Kenya ne nyalo chiwo lemo margi mar bedo ni Jubilee be deputy magi meja nak to be ineno ka en gi mar timore strongholds bende mag Azimio. Are they politically tolerant? Tiyo gi wad mana dwa tiyogo. In fact awuoro gimomiyo josiasa gi pok obedo summoned gi DCI. Nikech okinyal luongo ng'ato ni Al-Shabaab to okinyal prove. Mano number 1. Kenya ka watemo matek ahinya mondo wabed in oneness. Mano omiyo we are a nation. Waonge boundary. Wawinjore kanyo. Kenya ka ema chik bendo yiena na nyalo belong to any political party. In fact, joma nigi problem ma eta wacha mondo bigi winji. Joma nigi problem e yiero mabiro gin joma nyo tablet oyiero. Ma jo piny noko yiero. Nitie joma nyo tablet oyiero ka. Olosa tablet e magawa to keto gi aketa kacha tineno gi. Nomination mano kalo. Ma jo tablet nigi tabu. Moloyo joma jo piny oyiero. Adwa mira nyisi ari. Joma tablet oyiero. Tablet no yiero ji mang'eny bwana. Wachni wacha maler. In fact mage joma waren. Adwa mira nyisi. Gi ng'ato kaka mbunge ma Alego Usonga. Dongo doke ticket. Samuel Atandi. Joma ge monyono ne piny. Dong jo piny monyono piny. Ke jo piny ni kode gi faith. To joma chendo gin jo tablet aya wadhi game. Oseyuare marom nade. Wabi kata Kisumu ka. Kinde lisha to kod jalago medigo. Problem omako jo tablet. Wadhi kata Mnasego Kanyada Homabi. Wadhi wa realize the problem ni kanyo. Jo piny nigi chuny ma gifeel go ni ng'ato nego bende gitimre nade giyiero. Omiyo ng'at maluongo nyawadgi ni Al-Shabaab be pod awuoro ahinya gimomiyo ng'ani pok obedo summoned. Nikech ng'ani nitie magiluongo ni kicks of a dying horse. En gotiko manyose singo nodhi yombogo to oneno dalili. Jogi ong'e neno dalili malich. Oneno dalili ni kama odhi otimre nade. Koro temo insight jo piny. To gimoko ng'eyo, gima ng'ani ok ong'eyo. En ne seche mowacho kamano no to kuma chamano ae joka bende jakom dwaro kuchi. Ka ilose neno dalili, AFRICITIES nitiere Kisumu. Be wano dalili mar lokruok be okelo ber mar ja Kisumu? AFRICITIES en gir jo AFRICITIES. In fact jo Kisumu kapar ka ndiye AFRICITIES. Inachiel kuom jo Kisumu. Kaka an, maybe governor ma Kisumu represent interest wa. Nikech ma en nyasi maduong' ma kata kapok nyodong wik achiel to timore to dikoro de waneno events mang'eny matimore e town ka. Dikoro waneno kaka irwako welo kowuok Nyamas. Dikoro ineno activities to pesa bende ringo kaka sadhi. Omiyo ang'eni delegates mokalo 4 ni mambo leo ka mobiro neno town gibiro towa. Mago to biro winjo met gini. Lakini the common mwananchi mantiere town kaka wuono ka. Jausomena, jauschumbi alot. Wadhi wa Jubilee. Penj gini AFRICITIES enango. Gintiere chiro gidi mbele. In fact, wadhi kare magawa mano kokagi penj gini AFRICITIES. Lakini Collins kibedo objective jadong. Dong nitiere pesa ma biro ka ma jo piny bro yudo. Dong nitiere aka odhi loko ngima uchumi mar Kisumu. Ingeni mane makosa ma jitimoga pesa dhi biro ka kanye. Ingeni kae kama watimoga mistake. Sejo pesa circulate gidhi AFRICITIES en a platform mar networking. Yes. Maluwore gi jotelo modhi somo nikech ji wuok kuonde mang'eny dhano ji te manyo resources. Mano number 1 nyaka wang'e. Wan kaka jo Kisumu bende dine nyiswa ni wan AFRICITIES mabiro ni mae gima wadwa dhi uso. Awinji. Akia bano nyise ji. Maybe no wache anakia.
an gima ng'eyo ni rangi wichre town ne nyaka sani ma wuoyi kodi ni pod wawicho rangi ma George Collins onge ber moro amora mineno mar AFRICITIES personally kaka George Collins okane benefit mar AFRICITIES okelo Kisumu. Okay, jotelo yudo jok maninde otendegi, that's fine, but to the local mwananchi ma uso mena onge okane onge joma neno ma AFRICITIES dhi konyo ngimagi molo chutho ne japiny mantiere kar kaeri. Inene nade samoro inyalo pogri godo paro. Nyinga en Haron Otieno, ng'i kamera ne tir jaduong', wach mari mogik kabisa. Adwa kwayo jo dalawa ni wahore uru, wagike okang' ma wadwa ni watim yiero ma very peaceful kendo ma very credible. Jo siasa mabayo wach owere gi jopiny. Onge kama katibu wuoye 6 piece, onge kama katibu wuoye 6 piece kata kamoro achiel. Gima ng'eyo ni katiba omiyo ng'ata thuolo chakre andike chapter 1 article 1 ni teko duto te owene japiny kendo noyier ng'atno modwaro e sa modwaro kaluwore gi chik mar Kenya ka. Omiyo jok matemo waba wach koni gi koni ok ukony Kenya, to wan be ok wabi yienu ni wadok 2007. Adwa koyo jawinjo na kamoro amora mantie ni ogik e okang' manyaka koro wakaw teko waduok kuomwa mondo wachiw direction mar pinyni mondo wane kama pinyni nyalo dhi. Chopo sa manyaka kaw teko mondo mi waduok kuomwa mondo mi wachiw yo no ero maber monego bed ni piny mar Kenya luwo. Nyinga en Haron Otieno. Onge yo maber mondo time godo mokalo kanyeto nikech wan wadich kod wacho adieri maduk maonge dewa ng'ato. Nyinga en Haron Otieno.